Ni mamae to wadhi yombo. To Safindi miwacho ni Safina ma koro iwacho ni jaduong'. Nyicho uchungo ng'ato ni Cherotich Sei. Elgeyo Marakwet. Nomanyo kom mar Senate. Kata odiochieng' achiel nokwane nu kudhe umayo kwayo ne kura. En en onogo no be noyombe. Koro en nochung' mokwongo gi UDA e nominations. En ng'ama nobiro mana manyo koro Safina as an alternative ticket. To be nokwayowa ni wan siasa marwa, wan gi siasa marwa ok wapandi. Siasa marwa, the core of it en kelo oganda mar Joluo gi Jokikuyu kumoro achiel mondo wadhi wamany telo kumoro achiel. Koro ing'e mano opogore gi siasa margi ma local kocha. Koro dine wadhi kuro, maybe dine oneno ni dine wamaye kura moko matin. Koro omiyo nok oluongowa ni wadhi wakonye ma seyo ombulu kuro. Nok To ka oluongo. nok oluongowa. To dine odwaro ni wakonye, to wakowe akowa wakonye manyo ombulu. To an awacho ni ng'ato ang'ata mabo chung' gi Safina ei Kaluo kata ei Kikuyuni ka, Abo dak kuro kamanyo ombulu kendo abro campaign motegno kaseyo wach mar ni ogandawa gi nyaka riwre wago ter ng'ano e bunge kata MCA kata ka en governor mondo chieng' kochopo iluongo yiero maduong' to wabed ni wan gi coalition motegno mar Jaluo gi Jakikuyu. Wanjigi chung' president, Willis chung' deputy mare. To wabro kawo pinyni, mano gima ok apandi. Kendo an gima amedo ga wacho ne jothurwa ni kata governor ma Nairobi kae kwariwore gi jogi Owacho ni irreducible minimum marwa miwa gov deputy president timiwa na governor ma Nairobi. Eh? Mondo be Nairobi ka kiriwo Jaluo gi Jakikuyu ni governor ochung' ma Jaluo. Mano governor ma chaka chaka tich ka higa achiel ka elections pok oluongi nikech onge kendo ng'ama nya pinge. Eh? Nikech Jaluo gi Jakikuyu koriwo Nairobi ka kende gin tayari 60, 65% registered voters. Sawa, okil mano wago darubin.